Mano asingo ni biro chieng' tich ang'wen. Anyuola mar Sheila Wagesha manong'ere kaka Sheila Bambu Rio mar yudo ratiro pod ohewogi higa achiel bang' nek Sheila, kendo gipenjore gimomiyo nyaka sani obila pok omiyogi duoko moro amora ewi nek ma kamano. E sigana makende ma olosi kod jafwambo mar weche Njore Cynthia Onyango, warango matut kaka weche nobedo odiochieng' manonege Sheila kama ling'ling ka familiano se obila kuom yulo e timo nonro. Higa achiel kod dweche ariyo. Sheila Wagesha ma bende nong'ere kaka Sheila Bambu kata Sheila Odoyo ne oyud ka otho e ode mar nindo. Singo duto mane ochiw tok nek mare mar timo nonro, to kata mana e nyasi mar ik mare mar rito nyithinde ne ogik gi kanyo. To en ang'o mane otimore odiochieng' mane oyudie ringre mare? Kufungua hizo maduve zenye alikuwa amefunikwa. So nikatani hiyo side nikapata damu mingi chini ya bed, hadi kwa pillow imesok, hadi kwa mattress imesok. So ndo nikaanza kudhani maybe amekufa. Aduoki chien matin. Udhiambo mar tarik 9 dwe mar abich, Sheila kaachiel kod jaode Jackson Bambu ma bende ong'ere ni Jack Bambu kata JB nobedo kod ywaruok matin e odgi kaluwore kod janeno. Jioni walikuwa na argue. Sasa walikuwa waachane the following day, hiyo siku yenye alikufa. So mamangu aliambia JB anahama the following day wanaachana. But hawakupigana, yani physically. Walikuwa wanapendana but walikuwa na argue. Si ni kama tu relationship za kawaida. JB akashuka chini akaniambia nimpikie, nikampikia akakula, akarudi kulala, akarudi huko juu. Hiyo siku maid wetu alikuwa amepewa off. So mimi nilikuwa napika. Ukinyi maluwe, nyithi Sheila nobedo kod buok tok min gi nindo aming'a ma ohingo pile. Martin ne odhi ng'iyo ni to en wach mane. Akashuka akaniambia eti come and see blood. So mimi nikapanda upstairs nikaenda kuona ni blood gani ananiambia niende nione. So mimi kufika kwa room nikapata kuna hizi splashes za damu zinaitwa nikapata kwa bed. Sasa alikuwa amefunikwa na duve safi, so unge notice alikuwa amelala side yenye alikuwa amedungwa, alikuwa amelalia side safi iko juu. Sasa ungejua amedungwa, amestabiwa. Sasa damu yote ilikuwa imesha kwa body yake. Mimi ndio ni immediate neighbor, lakini nafikiria ukiangalia hii estate na vile nyumba zetu zimetengenezwa si rahisi ujui chenye kinaendelea sana kwa jirani. Lakini ile kitu ambayo sisi tunaweza sema ni wakati iliwadia mchana ya jana, sasa saa 7 ndio watoto walianza kupiga nduru hapa, kwa sababu mtoto mmoja wa iboma alitoka nje akisema mama yao amewawa. Yuto mane okelo buok malich kardak mar Gima Hillview Estate Athi River County ma Machakos. Tokana yao sim ayudo ka nyare maduong' omanye, nyar Sheila maduong' omanye. Toka temo reach out to kona ni mama oto. Toka penje nango monego mama. To kona ni no yudo ka ung'adi ng'ute. To negen gi baba out. And by that time, baba mane gin go nen Jack Bambu. Jatimbero mar ringre Laktar Michieka noyango ni Sheila ne owito ngimane kaluwore kod chwer mang'eny mar remo manokel kod ng'eto mar gima bith e ng'ute. Kata kamano, Sheila ne en ng'a, kendo ang'o ma omiyo nek mare ne okawo ji mathoth kod buok gi wuoro. Sheila was a promoter mar our local musicians. Jo thumbe wa madongo ge Sheila ne luongo ge club magigochne gi. Ne en ng'ama ohero ji. Sheila ne en ng'ama ong'eyo rito siep. Sheila ne en ng'ama ong'e tich. To keny mare to ne chalo nade? Ne gin jomudak gi kwe kaka ne wang'eyo, kendo ne gin joma oherore kaka ne wang'eyo.
magi gimade bi machiegni kata made kelo wach manobedo makoro Jack Bambu dugo bedo suspect e mada mar Sheila nokwanyal ng'ini ang'o manotimore gi nyaka kawuono pod ok wang'eyo. Wenye kulifanyika haikufanyika hapa hivi, fanyika kule nyumbani kwao, sasa hatuwezi jua hiyo, lakini kusema ukweli alikuwa mtu mzuri sana. Friday, Saturday na Sunday alikuwa anaita wasanii wa Ohangla wanakuja. Tukimaliza kufunga kazi zetu tunapanda huko juu, pia ni sisi tunampromote kama wafanyi biashara wenzetu. Jackson Bambu mabende ne odak kod Sheila. Mabende nyaka sani ndache pok ong'e toknik mar Sheila ne en ng'a. Wachore ni en bende en ja ohala ma wuon kar tongona ma JB Lonjo moja e Nairobi. Kendo ne en wuon skul mar Light Academy e Migori. Jack nyaka gie sani pok ong'ere ni ne olal kure. Kendo nonro mar obila manilieko ni en achich nekno bende ndache anyuola Sheila wacho ni chal ka gima ne olal mana kamano. Nwandiko statement kake family mane ntiere kanyo, and ne ntiere brother mar Jack Bambu bende ntiere kanyo, bende ndiko statement mare. After that nokonwa ni itimo investigation and wabiro yudo duoko machiegni. Investigation no wawe kitimo Kitengela, and simb Sheila pod ni ka DCI pod gitimo investigation. Gari man Jack Bambu dhi godo modhi drop e town mano oter nyaka Kitengela police station pod ntiere kanyo. And some 2 months ago kana I called the DCI man timo this investigation. Nokona ni they are trying their best and they will reach out. Malingling yango ni Jack Bambu noweyo mtoka manoriembo e chuny boma ma Nairobi kama ong'ere kaka Kencom. Kendo simbe mar ong'we yamo notigo mogik e boma ma Narok. Kowuok e kar dak ma Hillview Athi River kama ne gidake mabende e manoyude ringre Sheila. And personally neno gik moko e TikTok manyiso ni Jack Bambu is around, and there is nothing family can do about it. And sama ginyiso gitaonge ka TikTok kake nwaneno gichande, and Sheila ni nyithindo madongo moweyo gikaina ka benyo nyithindo giendi. Anyuola Sheila bende nigi achiedh nade kaluwore ni ngima nyithinde sani ok ni kama ber. Botik nolal, ba be nolal, and up to now wakiani bano who is operating JB Club and who is operating Sheila's Boutique. Justice kanyalo yudore na nyithind Sheila manodong' mondo gidak ginyalo dhi school, mondo gidak ginyalo konyore in life, dang bet maber mang'eny. Nkech right now nyathi Sheila maduong' mane ntiere school mar East Africa School of Aviation nyoyo chune modifa mo pod de not nkech wach mar school fee. E dier otieno Sheila nowito ngimane. Dweche 14 bang' nek ma kochni penjo pod thoth. Kama duong' en ni bende itimo sinani mar nono nek makama mar neno ni anyuola mar Sheila oyudo ratiro. To bende ndach Jack Bambu iluwo mar mondo en bende okelie sigana makor ka kore. Ni to en ang'o mane otimore otieno ma kiny ne Sheila ne okwanye ringre mare e odgi mar nindo. To koso mae bende biro bedo mana kaka nek mamoko makoch masiko timore to onge gino ma itime ka penjo dong' mathoth. To en ang'o manotimore? Ng'a manotimo ang'o to nikech ang'o? Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.